ni wan kaka jopuonje magi demands ma wan godo. Dewagob ni sirkal otimnwa mae gima. Kasto ji chiwo timelines. To sirkal ng'iyo kaponi mano gima ginyalo timo kata kaponi mano gima ok ginyal timo. Nikech apa dwe ma wantiere ni sirkal nyocha ochiwore ni gidhi kao 20,000 JSS teachers mondo mi gi employ. Kendo nitiere some JSS teachers mano se stagnate job group achiel. Sirkal kendo nochiwo commitment ni gidhi bedo promoted. To magi king'iyo gigi te nitiere pesa mitiyo godo mondo mi otim gigi. Koro an gima dakwa jopuonje JSS en ni kaponi gin gi ywak moro, kaponi gintiere gi gimoro ma gidwaro ni sirkal otim, issuing a notice ni gidwa dhi strike is not the way to do it. Gibed piny kokalo e union ma gin godo, gi TSC, ji owinjre, to giwach ni wanto dwagombo notimno kama, TSC bo wach ni wanto gima wanyalo timo sani chopo kuma kama. Winjruok no kosebedo, to gik moko dhi bedo mayot. Ok en kila kitu ma ng'ato dwaro ni mondo sirkal otimne nyaka ji dhi e ng'anyo. Aparo ni it's a very bad habit ma jo Kenya bende nigo, ni kapo ni gidwaro gimoro to nyaka ging'any. Nitiere gik moko ma ji nyalo bet piny to ji winjore. Seth, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa emorumo mos ahinya. Watieko wachni mogik. Gima damed kwayo jowa en ni seche ma oula ng'enye ni, kapo ni nitiere kuma intiere tino ka oula nyalo muomo, ji owuok kuonde ma gintiere, gidhi e kuonde ma obedo othulore malo, gidhi e skunde, to wapar ni ngima dhano e gima duong'. Koro responsibility chako kodwa. Wa make sure ni wan e safe places, osiepewa, anyuolawa, wa make sure ni wang'iso gin giwuok kuonde ma oula nyalo muomogi mondo gibi e area mamalo. Mane gima dakwa jowa. Erokamano ahinya Seth Okumu, jasiasa mano duond bura